ni Belinda Adhiambo. Wachako kod weche ma otenre kod mago mag masiche mag apaya. Ji 14 owito ngimagi ka ji mamoko 13 oyudo hinyruok e masira mar apaya manyotimore e kaunti ma Turkana. Masira no nyotimore kar saa 2 mar otieno ma piny Uruguay kawuono. Kendo notimore e gweng' ma iluongo ni Nakoyo e apaya mawuok Lodwar kadhi Kaikol. Yangore ni lori ma sombo gige gedo Nyerik oting'o ji ma kwan-gi dirom 30 kendo nyong'ielorego oko mar ndara bang' tuomo ngamia. Ka lipot lero ni tielo mar lori no nyomuoch bang' tuomo ngamia kendo kelo midhiero no. E kind ji 14 manotho, 10 gin jomadongo ka 4 to gin nyithindo. Ngamia tushuku tukagonga nyuma hapo. Sasa tairi kalipuka. Ya mbele kalipeka basi. Sasa gari kaenda tukiendelea hivi. Sasa tukaingia kwa karo hivi. Gari kama hivi. The bodies are currently at the mortuary in Lodwar County Referral Hospital. The Lodwar County Referral Hospital received 13 cases. From the 13 cases, 4 were adults, female, 7 were males, adults. We had two children actually. So from the 13, they are currently at fairly good condition and are going treatment at the hospital. The situation is currently at calm, and we feel things are going on well.